Duol mochung' ne rango dongruok e alwora mar Nam Lolwe Lake Basin Development Authority ka omakore gi migepe mamoko koro chako chenro mar jiwo pith mar ochele manyasani e puothe mag Oluch Kimira e kaunti ma Homa Bay. Jafwambo marwa Ali Abich miyowa ler e wachni. Chenro mar puro kothe mopogore bo Oluch Kimira ne ochaki gi sirkal mamalo mar ting'o malo chenro mag pur kod neno ni kaunti ma Homa Bay obedo kod chiemo ma oromo. Ka chenro no mar Oluch Kimira itayo gi duol ma ochung' ne dongruok e alwora mar Nam Lolwe Lake Basin Development Authority. Pur mar ochele en achiel kuom chenro mag pur madhi nyime e bwo chenro mar Oluch Kimira, kendo kaka yor neno ni oting' malo chenro mar pur ochele kod miyo jopur manie bwo chenro mar Oluch Kimira mijing'o. Duol mar LBDA mano mar kalro kod migepe mamoko koro okelo ne jopur koth ochele manyasani manyak piyo kendo chayo pek mikelo kod lokruok mar kor lwasi. Mokwongo en ni jowa pok ong'eyo ni mchele onego pur, kendo jowa pok gi rieko mar puro mchele. To mar ariyo pok jowa obedo gi varieties mabeyo ma are resilient mondo odongi e gwenge mawagwa ma wantiere gi. So gima watimo kawuono en ni wariwore gi organizations mamoko mondo wang'iyane ka wanyalo kelo varieties manyasani ma are more resilient, ma kawo time matin to mature kendo magolo produce mang'eny. Migepe makamago ne obedo gi odiochieng' mar jopur kama ne girome gi jopur ochele moingo 250 manie bwo chenro no, kama ne gikone dwaro margi en medo jiwo pur mar ochele bwo Oluch Kimira kod medo lombo jopur mamoko ka giting'o malo yuto margi. What target ni farmers 250 gi o embrace this new variety of rice. Wan gi machine marego michele. Ad machine wan orego michele tons 4 kuom saa achiel. So tiende ni kata gima wadhi produce Kimira kae pod ok bi romowa, pod nyaka wa encourage jopur mondo med puro mang'eny kendo mang'eny. So chiro kuma gidhi use michele kata kuma gidhi use padi mano ok onego bed shida onego bed ni ginyalo produce marom nade mondo wakaw michele te ma gidhi produce. There are climate smart technologies for rice production, so we want the farmers to adopt these newly released varieties and also the climate smart agronomic practices. The aim is to increase rice production. Jopur ochele manie bwo chenro mar Oluch Kimira lero pek ma gisebedo ka gikale pur ochele ma gitimo kendo gisebedo ka ginuoyo mana kothe mag ochele mamiyo gi yuto mani piny, kendo koro chenro ma LBDA okelo kod migepe mamoko biro konyo ting'o malo pur mar ochele alwora no. Koro nyaka nyocha jogi chak puonjowa, waneno ka puonjruok mag jogi miyo wadhi maber nikech nitiere gik ma nyocha ok wang'eyo masani koro wang'eyo. Kothe mane wan godo ne gin kodhi mane wa recycle from 60s ne wa recycle e area ni. To an kaka japur kana wuok kaka extension officer bende pod na pura mchele. Akelo mchele from where akelo basmat ka to ne ok odhina maber nikech winyo. Chenro mar puro koth ochele kido mochayo pek mikelo kod lokruok mar kor lwasi makoro duol mar LBDA komakore kod migepe mamoko okelo Oluch Kimira kaendi geto ting'o malo pur mar ochele kod ting'o malo yuto mag jopur mosebedo ka timo pur mar ochele e pigni endi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mar Siaya Strategic Assembly SS